Kaka yo mar tego mbii mare kor gwenge ma pacho kae, duond bura mar ODM e kaonti ma Siaya ochano bago yiero mag jotende rang'iny mar kaontis odiochieng' makiny kar romo ma Wagai mayudre kar chung od bura magem. Kanolose sach romo manokelo kanyakla jokanyo kata delegates mag ODM mawuok e kuonde chung od buche duto auchiel e kaonti no kod commissioners madhi tayo yiero no. Jakom ODM e kaonti ma Siaya mabende nitiere ng'wech marito komeno. E tielo machielo, Oloa Kanda onyiso johera mag ODM ni yiero no idhi tayo yor adieri gi ratiro kod jiwo delegates mondo mi owuog karombgi ne yiero makamano. Sebet piny mwasego bura ma wang'e ni kiny yiero ma Siaya kaunti kiny obed yiero maonge koko ma kiny yud jotendwa mabeyo mabiro telo ne kaunti. Omiyo kuom mano an kamiyo mawuok Siaya be amor nikech kinde ka kinde wabedo gi yiero ma ji gore to wan kaka wamama okwero lweny. Kendo aduoko erokamano maduong' ahinya ne jogo manyoni ofis gikelonwa telo ma Siaya ka en ODM te. Ka dibedi ng'ama ken ODM to nokuongo pondo e tipo mar jatend ODM ekodonjo. Kaka jogo man gi ng'ol wabedo rest assured ni kiny wan gi security moromo ma jowa ma kiny participate e yiero kiny gini yud thuolo mafuyanga mar keto mar piem ma ok ong'e ni ng'ato chal nadi. Kiny yiero jakom kaunti madhi betie, yiero jalup jakom, yiero jagoro ma kaunti, yiero women league, yiero youth league, yiero disability with special interest, antie delegates 11. Kuma midhara gino chiko. Komitino tigo ji 20. 9 executive kod 11 delegates.